Josephine Josco Jatedo maduong' Chef Rose oseikore e jikon mondo gitang'nwa kaka inyalo loso chips masala. Omera, mit ndi. Hello. Nade uru nyithindo. Machiegni uru chenro mar tedo. Nyinga en Josephine Achieng' kata Josephine Jos. Kawuono ni wan kod Chef Gandhi kata Chef Akinyi. Odhi puonjowa kaka inyalo ted chips masala. Machiegni uru. Chef, inyalo muso nyithindo? Oyaure uru nyithindo. Kawuono adwa puonjou kaka onego wated chips masala. Koro adwa ni waluok lwetwa mondo wachak tedo. Kapok wadhi mbele, onego waket mo mondo chak gachiek. Chips masala wanya tede ma tomato sauce, ma garam masala, ma paprika, ma kitungu, ma nyanya, to ma dania, to ma chips mwadwa wang'o, to macha chumvi. Koro ka morwa chiek, onego wachak ng'ado gigi. Adwa chako gi ng'ado dania, mia Tang'o mi boko waruni. Waboke nikech seche ma wadwa kete mach mondo kiko okaw dakika mang'eny. Okaw mana dakika matin. To masala ni wuok ga nade e chips? Gimomiyo iluonge ni chips masala nikech watede gi spices gite. To kidwa inya medo pilipili kidwaro. Lakini wan kawuono ok wati gi pilipili. Koro mae wang'ado kitungu. Wadwa chips ni ochal ka gima idwa chiele. To chips masala ni ochuno ni ibed gi gite. Mano emomiyo iluonge ni chips masala. Nitie jok ma kete makech, mago joma oketo pilipili mang'eny. To kok idwa makech be kik iket pilipili. Wadwa ng'iyo ka morwa ni osechiek. Gima wadwa timo, wabo kawo chips achiel, waso iye. Mondo wang'i ka be osechiek kose podi. Koro morwa osechiek, wadwa kawo chips mondo wakete iye. Koro chips wa osechiek, wadwa golo mondo waket yore. To kok idwa ni chips ni obed gi mafuta mang'eny, itimo ang'o? Irito ok iket chips kapok mo pok ochiek. Kiketo ka mo pok ochiek, chips dhi modho mo mang'eny. Koro chips bedo gi mo mang'eny. Tang'o momiyo igolo chips no kapok gilokore rabuor? Nikech pod wadwa tede, wadwa chiele mondo obed chips masala. Chips wa osechiek, koro wadwa chako chiele mondo obed chips masala. Inya konya gi pan
Koro kosemedo mano, wakao dania wani. Ochalo. Meat. Jatedo, inyalo nyiso nyithindo nang'o? Chips masala kidwa tedo, inya kata dhi nyiew chips oko, asti ibiro ichielo. Dakika 5 kende tin gi chips masala. Nyaka chop juma manyien, mabro tudore kendo, nyinga en Josephine Akinyi kata Josephine Jos. Oriti uru!